Cleophas, gik ma duoko wachien. Kendo Opondo Kaluma mheshimiwa en wakili mariek kabisa. Anase engage kode kuonde moko chon kana tiyo gi ne Professor Pielo Lumumba to ne gin gi farm moro kanyo ma to be no jaketo kaka piny to wago mbaka. Onyiso kaka Kenya will look like 10 years from ndalo mane walosecha. To kine kani penya ni to into wach matimre ini nene na tanyisi ni anabuok nikech I never imagined ni tarik makawuono milongo na 16 August 2026 ni wanyalo bet ka wawacho gik maricho ma Opondo Kaluma wacho. Omiyo ma en gima is a bad example, en ranyisi marach kabisa. Kuma mheshimiwa Kaluma nitie, in fact he owes Kenyans an apology. Maparo ni en yuak ma kaka Linus owacho jite lose wachni. Kata ma biro ka wuok e radio station moro ta wabedo paired gi jatelo moro mabe chung rais ma Mount Kenya kocha. To be owacho ni gik matimre Luo Nyanza sani gibe buogogi. Nikech pile pile jawacho Cleophas ni jaluo ne en ng'ama pinje moko kane giwinjo ni jaluo dhi kamoro to gidwa ni mondo gibi giwinje. Nikech e Kenya ma wantie ni jaluo e ng'ama riekie kabisa moloyo ng'ata minyalo luong ni ja Kenya. Luos are the most intelligent. Mama noto awacho without fear or any favor. Ng'ama dwa contradict to mondo bi onyisa ni ng'ani riek mondo jaluo. Ebo bede jaluo, ng'ama de pingino bede jaluo. Ng'ama dwa pingano be obo bed jaluo. Nikech koro kingeno Kenya okiriek to mano idwa pingana. To ka koro wachopo kama wachope makoro our political leaders are inciting. Sani mheshimiwa Kaluma oripo bed no se maki kato present himself. Ma onge kata mana investigation ma wachi ni DCI. Odhi mana ka NCIC to wachi ni anta biro ka mondo record an apology nikech gik mana wacho gin gik mosekelo ranyisi marach e Kaluo. To be awuoro nikech why do you do that? Nikech mheshimiwa Kaluma tema nogoye by election. Dongene manogoye mochwero remo. Mo condemn gik maricho manotimre chieng' yiero matin Makasipul Kabondo. Tangono momiyo koro in Makasipul. Angono momiyo koro in iwuone midwa chung'. Tiwacho ni kate iye kabe ang'e nitiere andhoge. Ni kate otende go. How do you want to discriminate ni koro in ang'e ni idwa wacho 1 term, idwa wacho 2 term. Mheshimiwa Kaluma, you have given us a bad example. En gima rach ahinya. Kindo wanakwayo ni kaber to dware ni mondo present himself kapoko make, especially because kaki wacho MP Manyeri no mak manaka kobe wacho almost similar sentiments kaka manende mheshimiwa Opondo Kaluma wacho. Yes, former speaker Manyeri. The same utterances mano wacho. Ang'o momiyo koro chik dang bed ni ilawo ng'ato gi polise gi Land Cruisers gi pijode mana madhi 22 winyo ni ka chieng' nena jam nyaka piny kucha. Ang'ono momiyo dang bed ni mano lichie kabisa to koro matimre Homa Bay gi mheshimiwa Opondo Kaluma to opogre. Omiyo Cleophas en gima rach. Wan kaka jogo mar looking up to our leaders, we feel ni we have been given a bad example. Otimo nwa marach kendo en gima we must continue to condemn. To be awuoro nikech ang'o momiyo jotelo nyaka rum mana gi yudhe. Ni koro kanye kamidwa wache gik malich midwa wacho kar mondi kawa simu mondi gochne Babu Owino tinyise ni mheshimiwa wanto wanonge problem bia uru Homa Bay nikech kubiro economy dhi yawre yudhe wa mabende chandre ka ang'enu bende udhi migi fuel udhi migi gimoro matin. We appreciate to gimok wadwa winjo en koko incitement yanyo jotendwa. Mano is a kind of arrangement. Makata kidhi Mount Kenya katidhi Coast Cleophas okibineno gik matimre aina makoro jotendwa makaluo dwa timo. Erokamano ahinya. Mano timore kar kacha antie koko machielo mano neno kane ntiere county mano ma